Machiegni weche manyien mag ang'ichwelo nyinga jaelieta jaloko marwa en Elizabeth Ateno pani weche gi bende iyudo kokalo mbui magwa mago mag Facebook kanyakla kod YouTube. Ote magi bende warwako e layu marwa mar ote machok ma en 23600. Jo Kenya pod nigi buo kod ichwang kaluwore kod ringre nyidende mimed kwany e Kware e kadak ma Pipeline Nairobi. Familia mar Josephine Mulongo Awino lero ni nyaka sani pok giyudo nyargi kato bedo ni gin ema giwacho ni Josephine noro negi lek manomiyo ji ofwenyo ringre manowit e Kware no. En lek ma Paris Kea andika wacho ni noterogi e bugo mane giyude ringre achiel manotwe gunia. Josephine aliniletea ndoto, nilimwona alikuja kwangu. Alipokuja kwangu akanielezea, akasema, akaniambia, Paris, kwa nini watu wanakuja kwa nyumba na unawaambia story yangu kunihusu? Nikamwambia ni sikujua, singeweza kuongea juu ilikuwa ndoto. Akaniambia, akaanza kunichapa. Akanichapa. Thursday tena akakuja. Akasema, dadangu, mbona mmeniacha kwa baridi? Mimi mnajua nakaa kwa maji na nimedungwa visu kwa mapaja na kwa shingo. Muulize dadangu, hiyo mto mahali niko, hiyo mto iko na takataka hiyo mahali niko, munikujie pale. Lek no nokochopone kende, kajago moro bende norne lek momiyo gidhi kode nyaka kuma gunia ni nitiere. Nochuno gi gichulo jende moko mondo donjo ng'i gima ne nie gunia no. Wakaniambia, hapo unaona pale wanaume wako, hapo hivyo ndo nakaa. Sasa after hapo mimi kugeuka hivi nikapata kama hayuko. Gimwangi ni koro gin nen serious, maybe nyaminwa oken kuma save kech nyamin gimno wene kata nyathi chiengno lal ka ng'ato gone sim nogoe nochwade lek kongiso ni bimonda ngisi kuma antie pika to kanyo kumuweya koyo chama. Kata bedni ne giyudo ringre moko mar nyamin gi ma Josephine to pok giyudo nyaka sani. Walikuwa washaenda already, wameconfirm kuna gunia, wakati walikata waliona gunia iko na mtu. So akaniambia tumeconfirm pale tukaona gunia iko na mtu lakini hatujui kama ni yeye. So kesho mkuje tufanye nini? Tuangalie. Ndio tulienda kuangalia, wakaanza tu kutoa mili lakini yetu bado tujapata. First session no chakrigo kinyaka saa 7 kama saa 8 to no gigolo ringre auchiel but okuna neno nyaminwa kanyo. Kasto the second lot session no chakre in the evening hours bende ringre adek no gol kanyo but sasa unfortunately walikata kikwane nyaka wadhi City Mortuary. Perez wacho ni nyamin gi ma Josephine ne onge ng'anyo ko wacho ni ng'ato nogocho ne nowuog oko tarik 26 dwe mokalo kapok ginene nyaka kawuono. Toka tu ni kama kuna mtu alimpigia simu na tulikuwa tuko na yeye, akamwambia kuja hapa chini. Hapo ndo alimaliza akatoka na kaenda. City Mortuary wasedhi nyaka Kenyatta, wasedhi nyaka Mama Lucy pokwa yude, and that's why nwa decide mondo watimango wakao this process wachak manye kata koni pika ko gemo lek no. E sama familia mar Josephine medo manye, jokeni ratich oganda manochope chenro mar golo ringre odiochieng' mar 2 kawuono dwaro okas nonro e wi nek go. Government must allow for a thorough investigation into these killings to uncover the truth behind these heinous acts and determine the identities of those dismembered and unidentified female. Gimedo kwa jopiny kod obila magolo ringre mondo golgi maber moko ketho nonro moramora. When we come across the bodies, wherever you gather information, please do not interfere with them because it will affect the quality of the evidence and we need the evidence. Number 1, to identify who the person is. Number 2, in pursuit of justice. En wach malita ahinya ka bende sigana no podo wamedo luwo kantiere sigana machielo mabende owuok Kware kanyo. Kodhi koma chielo